Keloni kama bende piny owacho kara jokanyo makedo ne aluora e kaunti ma Homa Bay onyiso luoro margi ni chenro mane sirikal ochako mar geto pidho yiende bilion 15 kochopo higa mar 2000 kochopo higa no mar 2032 ok nyal chopo kare. Kaka ripota mar Homa Bay Ali Abich lero gikoni thoth yiende ma ipidho e skunde, kanise, ofise mag piny owacho kod bunge mag sirikal ok riti kendo tuoche makogi bang' ka osepidhgi. Chenro mar pith yien kuonde mopogore osebed ka jiwo kod sirikal e gwenge mopogore e piny Kenya mar chopo kwand yiende maromo bilion 15 kochopo 2032 kendo tarik 10 mar dwe mar 10 higa ka higa sirikal ne walo tenge kaka odiechieng' mar rito alwora ka pidho yiende kuonde mopogore e tung Kenya mangima. Jogo makedo ne alwora e kaunti ma Homa Bay ka otelnegi gi jakom alwora ma kare CBO Willis Omulo wacho ni lek mar sirikal no samoro ok nyal chopo kare nikech yiende ma osebed ka ipidho kuonde mopogore ok riti bang' ka osepidhgi kendo thothgi tuo ka moko bende jamni ketho. Wawuok sani e wach mar pidho yien to wadonjo e wach mar dongo yien. Yien chalo nyathi, kata nyathi kinyuolo to ok didhi kawe tibole e dala kanyo kata iparo ni nyathino biro dongo. Koro kwayowa maduong' en ni yien moro amora mopidhi nyaka wa make sure ni gidongo, nikech dongo yien gi pidho yien gin gik moko ariyo mopogore. Pidho yien en wach modiochieng' achiel, to dongo yien en wach maringo kinde duto, nikech yien nyaka do, yien nyaka olne pi. Gordon Ogola ma bende ochung' ne weche mag rito alwora ka chud bura Mandhewa wacho ni kata mana yiende mipidho e kinde nyasi mopogore kod mago mipidho mar chiwo luor ne jotelo bende ketho kendo ok riti e yo mowinjore. Wach mobuoga ni yiende ma joweto osepidho kata mosebet kipidho wayudo ado pudhgi kata jamni okethogi. Okethgi, oturgi or whatever. To mano gin maber matin. Miyo kata yiende modongo gimbe gidong' kiye. Ogen gima morowa kata matin. Yiende go wadwa ni to ng'agi ni moturogi kata dhok mage mokethogi. Dhok tinde chidhe town. Koso dieko wegi ni chidhe town. Gin e yath. To gende gin e chiemo. Ka onge yien, onge kaka wanyalo wi, onge kaka wanyalo bet mangima. Omiyo yien en gima duong' kendo waywago yiendewa. Gikoni pone sirikal ni kodwaro mar chopo lek mar pidho yiende tielo bilion 15 kochopo 2032 nyaka ket chenro makare mar rito yien ma osepidhi e skunde mopogore, kanise kaachiel kod bunge mag piny owacho. En luoro maduong' ahinya kuoma ka winjo ni yien manyicho pidhi kuma ne wapidhe malo stadium ni kendo ok ong'e kuma entie. The same thing ni e bunge kama siemoni ni wapidhe yien gi Raila miluongo ni Faika Sakomora. En bende ne mutoko onyone ghafla motur. En yien mako gimoro tuomo ka ne mutoko tuomeno to kochako oprot kowuok oko. Koro yien no to kako lal. Ok en wach mayot. Wan waneno ni nitie wach moro e iye miketho go yien go. Ok ketho gi nikech Raila. Yien kopidh kanyo opidhe ne ji te. Omiyo kwayowa maduong' ma wawache resolution mar bura ma kawuono ni wadwa mondo ji obed gi ng'eyo e wach mar environment, rito alwora makare. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.